Stima oganda jo Kenya seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem machopo singo mane gichiwo ne jopiny chenro mar gero udi mane ogonyore dhi nyime makare. Kaunti ma Uasin Gishu kadhotha udigo e boma Eldoret osetieki. Gedo mag udigo yangi ni osemiyo thoth rawere e gwengego tije. Otieno Daniel nitiere kod mathoth. E kar dak ma Kidiwa mayudore e boma ma Eldoret ka udi mag piny owacho osetieki gi atamalo 90 kendo jogo mane ondikore igeno ni biro chako dak e udigi saya saya. Jaod bura mar kaunti ma Uasin Gishu Gladys Bolsholei manyo limo kar dagni wacho ni udigi oserumo kendo gimomiyo nyol limo ka en mar simo seyo ni piny owacho onge gima osebedo katimo. In Uasin Gishu County, where the affordable housing are being put up, they were launched by the President on the 9th of January 2024. And today, we can see that all the units, the structures are complete, as you can see. And the reason why I came here today is because there's been so much negativity and toxic energy and stories out there in the social media saying the government is doing nothing. Kabende wonorak magero udigi Leonard Kiptanui okwado weche mosebedo kafuong'ore ni onge udi kae ka ojiwo jogo mafuong'o weche makama mondo mi odhi rang kendgi kama gisechope. Hiyo maneno ya kusema ati kwamba manyumba haziko asijengwi ni borocha. Ili kitu ya maana ni kwamba mtu kuja uchione. Cheroni mar udi ma iwacho ni oseger mapiyo oyang' ni ondiko thoth rowere makoro sani oyudo kar yuto margi mapile tok bedo ka gimanyo tich maonge olemo moramora. Moko kuom rowere makoro sani pono olemo koke tich mag gero udigi lero ni chenroni osekelo lokruok makare e ngimagi. Nimeanza kuanzia last year February mpaka sai. Imenisaidia sana. I was on a job hunting for so long. I did civil engineering. Venye nilikuja hapa, I had to take any job. Nikaanza kama mtu wa mkono. And my boss, Engineer Eric, he saw my potential, akani upgrade as a supervisor. And I appreciate him mradi ya serikali. For now nimefanya more than a year and I really appreciate kazi ambaye inafanywa na ambaye rais alitupea. Halafu pia majensi wenye maybe walikuwa wanaleta shida issue yao ni maybe wale wajajua kazi inaendelewa. Unajua sisi tukiona ndio tunaamini. Mark Masita ma en jagoro mar Pioneer Affordable Housing lero ni nitiere chenro mar gero udi moeyo 2000 kaachiel gi duke moeyo 400 ka bende gindiko rowere maromo 600 matiyo tije mopogore opogore kae pile ka pile. In this project, this is a Pioneer Affordable Housing. We have 2,148 units to be constructed, plus 104 shops. An average of around 600 workers per week. Per day, sorry, not per week, per day. So in different sectors, there are steel fixers, there are masons, there are excavators, workers who run the machines. Kakore, apisa maduong' mar Pioneer Affordable Housing, Mwangi Philemon, wacho ni kar dak ma Kadiwa nitiere kod udi mag orofa maromo 15 modhi malo nyaka e orofa 15 ka gisetiyo kae kuom dweche 6. Ojiwo jogo mapok ondikore mondo mi otim kamano wera ni udigi dhi ikore tok achiel kende. Tuna nyumba 15 zenye gorofa 15 kwenda juu. Na so far tumekuwa hapa miezi 6 na tuna nyumba iko gorofa ya 6 ngambo ile na zingine ziko gorofa ya 5. If you want to register, you can visit any Huduma Center sana in Eldoret, or you go to www.bomayangu.com. Gima koro dong' en kaka jopiny dhi pogo udigi modong' mana atamalo 10 kende tok ikore ne dak ne jopiny e boma ma Eldoret. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.